Monica. Gimoro wacho madwa nyisi, and I think ni wacho ni osiepna ni uso electronics, uso simu. Bonyalo kono wasa moro loko wala. Wino wala ng'eny Nairobi ka. Nation podi uso mago. Oya nyisi gima timore. Iyudo ni most of the phone shops a town ni a ground floor. Donge most of them gin a ground floor. And if you are keen, gin gi dhot moro mi yaw mar chuma mitimo kadhi pinyni. That is the greatest mistake ma Gen Z osefwenyo ni jo ohala go timore nade timo. Dhodno kise ywaye piny kama tilore gi kiful piny, kiful diere gi kiful ka. Kiful no kosegol, joga have access to the shop. Ineno. Koro kata joge wa ma uso simu to gin gi dukni go. One thing that they must do moving forward en loko kaka giloro dhot. Mano gimomiyo those phone shops bedo targeted. Koso donge iyudo ni dhodno gin kaka gisekete miywaye to chopo pincha kagilore, there is nothing beyond that. Gen Z kosepturo kiful, donge shop is open, so even the owners of the building should at least beef up on the security maria loro dhot no. Oh, sorry, goons.